adwa mondo jothurwa winjo wach mogik. Okay. Iluwo ka siasa moro mar ODM. Nyaka wanda sani ODM oting'o ji mopogore opogore. Wan gi joluo, wan gi waluya, wan gi Coast, Turkana, Masai. To joluo mang'eny go na sim ni wach Sifuna walos. Kata message an go waloch wa Sifuna. To problem ok no Sifuna ok wadware. Mainstream members mag ODM ose decide ne wadwan mondo wabedi sirikal gi Ruto mondo watigo. Ok wanyalo wariwre gi joka, ok wanyalo riwre Gachagua gi Timcha. Timcho mokwongo ok ginyalo yudo loch. To ok wanyal bang' Raila ka Raila wasebedo Raila for the years kwa fight Raila. Ok wanyal chako adhi fight moro kendo as a community. Wachako fight gi somebody else. Mano gimo hingo community ni now needs to rest. Ok wanyal chako adhi street gi jomoko. Mano gi message. Ok wanyal dhi street gi Sifuna mokwongo en ok wanyal chung president. Onge capacity ma chung president. Ko odwa tero kure en wuon kaka Sifuna. Ikech afadhali wach ni okay Raila osetho an Sifuna an gi teko mar dhi laro kom ma yud loch. Ko ashwano nyalo chung president mo yud to ko nyal chung. Onge capacity. Koro wadhir ng'ata ilano ng'ano dhi tero kure. To mok mar ariyo dalagi ni chik ma min gi odakie en Bungoma. Bungoma Wetangula nitie. Wetangula speaker marwa sirikand Ruto. Development projects ma Bungoma dhi through Wetangula. Mayen kata beda no continue anything. Kata beda no goko Nairobi kende to kod dalo ka barabara madhi kor yolosne. Obodo ka pindalagi health centers nitie. Sirikal loso ne gigo through Wetangula. Wanto koro watim nang warim kod Nairobi kende ngan madhi loso no gik mokalego. Ngama dhi loso no gik moko Homa Bay. So that's the reason we wapogre kode paro. He one koro nyakwadwa man development for our people directly from the government. Enoko chune. Eno nyalo beda kata some press conference ogo ko kiti radio to timo kama to jilue. We have no space for that. Okay. So joluo nyaka understand. Kidhi Kakamega, jo Kakamega onge magokoko. Be Sifuna ni kodhi Kakamega to kiwin kata kogore gi Mudavadi. Eno gore ifakara ken Kakamega to gore gi ngane, ogore gi Wandai. Ogore gi Mbadi from Kakamega. Okogore gi Jodalagi. So magi gin fuo moko ma joluo nyaka understand. Omiyo wadwaro mondo wa understand ni regions gite Bungoma sirikal jogo ni sirikal, Kakamega jogo ni sirikal, Mpisa ni sirikal, onge mapingo sirikal. Vihiga the same, Ososi kende mabeja ODM. To Mudavadi ni kacha, kendo Mudavadi is in charge of gik sirikal madhi kacha. Kada koro Ososi goko ko ODM kata Mudavadi to timo gik moko thuri. Wano kwa nyaluo jogi kijandegi. Kijandegi gin kijandari yo matindo ma community maduong kaka luo nyaluo kijandari yo maonge kumatero wae. Nikech joluo morgi wach mon ng'ato nyalo chungi TV to goko to pingo sirikal. Mano gima moro jaluo kabisa ma jaluo dwan makanye monego bedie. But at the same time jomoko to lingalingi sirikal mos to gin gik magitimo gin pango gik gi kao development project tero thurgi gi gero pi gik timango ae bange tibiro winjo ka jaluo to MP maluo Nyanza ok tim kaka Ndindi Nyoro timo. Ere kaka Nyatike jangi compare gi Murang'a. Nyatike. Okinyal compare Nyatike gi Murang'a. Okinyal blame Nyatike onge schools kaka Murang'a. How idwan gi get school go from where? Ka gi onge nafas magin go ma sirikal timo ni go development. To sirikal mantie mwadwan antisa nini kod mwadwa loso next. Wadwan mondo make decision in the next few years ujio bi Nyanza bi jowach Nyanza be oger kaka other places. Omiyo mane message mara nomra ngis jo turwa wabedu joma soba joluo bed mos gimanyocho wagore ni en Raila Amolo Odinga mondo yud loch. Raila sani onge kendo waonge ngama chung president ma wanyo benwa ni jaluo moro be lisase maki kor barabara ni en nogore ni loch. Okada her ni yiero mwadhieni ni joluo moko hongre ni gin gipingo sirikal gi the opposite lisase mako gi for no reason. There's no reason omiyo jaluo negotiate blood kendo. Adwana los mogi ki wach mar 10 point agenda. Ase losi wach mar devolution. Yes. Maduong mogik momako en mar compensation ma jowa mose chandre weche mag siasa. Mabe ong'eyo ni president no yiero committee mane timo gino. Committee no nchajo moko dhi court ma court ochungo. We are trying to find ways mwanya timo go gino. Yeah. Committee no would have been the easiest. Yeah, but wadwa timo gino nikech pesa nitie budget mano waseketo wa compensate jowa mano osehinyore. Families nitie mang'eny ma jogi no osehinyore. Once we do that compensation ma jowa osechul, kendo wayudi ni jaluo moro kendo lisa somako kia thika, kia lisa somako kia kure. Idhiyo mango kuro ngamo ori kuro.
bed mos wabed gi sirikal watim development ni thurwa. Development ok en gimi timo overnight. Development en gimi pango. Planning, Raila notimo planning mar roads, Ken Minister for Roads. Otimo gicha bo pango barabara makanye en Prime Minister. To gimotimo no se pango koro pesa keta. Barabara mang'eny watimo ndalo mancha Raila Prime Minister. Ken Minister mar road no pango. Wan sani badi pango apango wapango gi for posterity. Okwapangi for today. Okay. And real development okinyatimo in a minute. Development mipango mabro bedo gi impact okinyatimo kaka kahawa, kaka instant coffee. Yes. Koro joluo nyaka go kwano. Nyaka calculate. Joluo must calculate. Joluo nyaka calculate. Ta wadwa nyiso uni wani pinka wan jotelo gi waloso go wabe wapimo gi jotelo ma ohero wantie mwang'eyo route ma wakao mar sign agreement gi President Ruto mwadwa sign kaka ODM ni. Wadwa joluo donjete. Marar dek there's a campaign madhi mbele Luo Nyanza sani mar ID gi kura. Yes. En campaign ma sirikal ma President Ruto authorize mondo joluo donje sirikal. Obedo coordinated gi office mar PS marwa mar Interior Raymond. He is doing it. Wadwaro ni mondo joluo te okaw ombulu wamed kura marwa wadwa bageni sirikal wakonjo thurwa. Okay. Ang'eyo ni nitie joma ng'eny madwaro mondo bed kia kingpin kiang'o gi Kailago. Aparo ni sa kingpin biro biro ng'ama bedo kingpin bo chaka sani chaka ngiso joluo gimonyalo timo joluo kotelo joluo. To by the time magino chopo to kawa. But for now aparo ni under William Ruto wabed kode waikre wang'e gima dhi mbele Kenya, wang'e positions momiyo